Bondo sub-county tok tulo muoch e kar luto mbulu makambare e kinde ma yiero matin mar ward ma South Game ne dhi nyime. Wachore ni tulo no muoch e kind kweth ma siro jochung' moko ariyo e yiero. E kar saa 5 mar onyango, chenro mar yiero e tesend luto mbulu e skul primar mar Kambare no chungi. Wachore ni jogo mapok ong'ere no monjo tesend luto mbulu no koting'o gige lweny makoch. Pende, kite, rungu kachiel kod gige lweny mamoko no kaw pap ka jogo masiro jochung' mopogore no moko lweny. 10 minutes to 11 when a team came to attack. Wachore ni lweny nitiere ajali mano nenre kaindi kaluwore gi kaka ne giringo giwuok ka giringo makite no makogi. Wuok na dhigo kura ne ng'ata to kachopo kama onego be na dhigo e kura to jomoko donjo gi geche mang'eny. Ka gidonjo gi gechego to ne gin jok ma chalo opponent magwa. Koro ka gidonjo to wan giyudo kwa chung' e gate. To seche ma gidonjo no to gilore geche gi ka gibiro to gidwaro mama moro miluongo no dhako en nyamrero e gweng' ka. To giyudo mama no, ma ka giseyudo mama no to gimake to gichako goye. Achiel kuom jogo masiro Brian wacho ni ne rek gine yo mar rango kaka chenro mar luto mbulu dhi nyime kod Brian, kama ne gifwenyo ni nitiere nyamburko moro mane rek luwo bang'gi kiling'ling'. George wacho ni sama ne gichich magichung' e kama ne jogo monjo gi kod kite. Koro kawuono na antie an mana nwasechako wuotho kode gokinyi ko wang'iyo kaka kura dhi e polling stations gi. To kwa wuok e polling station mantie Dokrera Primary School to mtoka moro ne trail marachar KCQ Double Cabin. To kwa chope diere yo kamano to loro nwa yo to mtoka moro chako wuok gi chien. Ma wuok gi chien ja obiro motuomo gacha ni mae mana na riembo to ji olore igi to ng'ato bayo kidi e marani mano ting'o brand chabe jok moko dhi gi ludhe. E kinde ywaruok ni mane okaw thuolo maromo seche 2, nyamburko mathoth mek jachung' mar ODM Polycarp Wanga nochiel kod kite, gima nomiyo achiel kuom nyamburko go ong'ielore moweyo joma ne nitiere iye kod hinyruok maricho. Gi kanyo ema kweth machielo noluwo nyamburko no motiaye mach. Kuom hawi maber, joma ne nitiere iye no resi moringo de od thieth. Mpaka wakachoma mpaka magari, wakafanya nini, wengine wamedungwa na kisu, wengine wamekatwa na panga, wengine wamepigwa na marungu. Haijatufurahisha kabisa, lakini sisi tulikuwa tunapigia Utuo Mpolo kura. Lakini chenye tumeona leo imeshtua wote, watu hawajapiga hata kura vizuri. Kane giloso kod jofwambo e tesendo bilama akala, moko kuom jogo masiro Polycarp Wanga mar ODM okwedo tim kamano ka giseyo bila kuom rem ka okang' sama chon ne jogo mane ochako lweny no. Kora kenti polis nyalo konyo ng'ama chal nadi mano kwa biro go report ko konyo wa kanya ko yata ki hinyre e field. Ano kuna wang'ini gini gir lweny kada wang'ini gir lweny da waikre wabe. Korka kore Polycarp Wanga osemo joge duto ko jiwo gi mondo ginyakwe. Abiro ka polis ka wago report ne timrani kech ma gimo konyalie. Okonya yie kabisa. Kech kata mana kit ko tim nigi machal kama. Kaka ng'ei inyalo timo kitabiani. Enyiso watabiani kaka chal kawuono. Komanda mar obila magem Charles Chacha oyango tulo no ko wacho ni nonro osechakore kendo kang' mar chik ibiro kaw ne jogo moyudi kod ketho mar kelo tulo e yiero no.